gigo mobotimo kose gin mana gigo mabende otiyo godo e lombo wangi kata e lombi kaka japiny mar mondo mi lutne ombulu. Kata kamano nyako Ramogi Ajuang kamoro amora mitudrie kodwa inyalo oronwa ote mari e namba wa mar 23600. Facebook kata wantiere live iyudo Ramogi. Wanyalo mana chako, wanyalo mana nyiso ni jaod bura en ng'a. E kinde mabende obiro dhi kacha nitiere josiasa mopogore opogore mapono nosekelo ne sera margi. To nyago bed ni ging'eyo ni jaod bura en ng'a e kinde ma kodhi luto ombulu to ng'eyo gima jalno dhi timone. Erokamano ahinya. Ing'e ni nyaka ne wachak timo yiero, nitie ndalo mane waluongo jaod bura ni mojumbe, tiende ni jaote. Ne en jaote nikech en gi ote makende momiye gi jaod bura moyiere gi jogo mane ok oyiere, nikech sama oseyier ng'ato koro en jatend jogo duto manie od burano. Emomiyo niluongo gi ni joote, nikech nitiere ote manonego kawe gweng' kama oyiere cha mondo tere lejiko kaka niluongo bunge chon. To sani to nying moro osieko ka ni mheshimiwa. Magweng'wa kucho ka ji osediema matin mheshimiwa, to gina nyisechni mar ariyo makoro bedo ni ng'ato noyier ni en jatich mar jopiny cha, ji okawo keto tenge, koro en ng'ama milamo makone gweng' to ji te owe tije ma gitiyo, ng'ama ni e puothe wuok e puothe. Tidwaro ni koluwore gi chik, kendo an maber ni an achiel kuom jogo manondiko chik mwatiyogo sani. Mano chik mar higa mar 2010. Chik mar 2010, an achiel kuom jogo mane ni Bomas of Kenya e higa mar 2003 nyaka 4, kawan gi manosenindo Dhiambo Mbai, kawan gi jolejiko mane nitie burano. Ne wawacho ni mondo jod buro titijgi maonge interference ma kuom migeche moko mag sirikal. Ne wawacho ni mokwongo od buro nego bed ni nigi kalenda margi magine magichung'ne. Chono kine kane oyier od bura to ker mar piny ema wacho chieng' ma od bura iyawe, wacho chieng' ma od bura ilore. Sani neno ka jo Senate nyo otieko margi nyoro to od bura ma piny nyicho otieko margi juma mokalo. Mano nyiso ni od buche ma wan go sani ma sano opog diriyo, moro kaka moro nigi kalenda ne ma jatende en speaker mar od bura. King'iyo chik maduong' mane wandiko e higa mar 2010 mwakalo kaka oganda kura marauma ahinya, ne wawacho king'iyo article mar chikno e wang'e 94 ni Kenya biro bedo gi od bura mibiro pog diriyo. To od bura ni nitiere jogo miyiere od buche mwaluongo gi kisungu ni constituencies, kendo nitiere moko mibiro yier mondo obed kaka jogo mochung'ne joma mine, mago be dhie od bura miluongo ni National Assembly, kendo wan gi od bura miluongo ni Senate. Od buche gi te giduto tijgi en wakilisha oganda, kendo ni gidhi gichung' n'oganda ma gimoro ma oganda dine dwar wacho ne sirikal, nikech waduto tinde wang'eny ok wanyal wacho ne sirikal. Jaod bura ni tije en dhi e gweng', emomiyo iyiene gi dhi e gweng', imiyo gi nyaka allowance ni mondo gidhi e gweng', ing'iewo negi nyaka mafuta gidhi e gweng'. Sama gidhi e gweng', kado bed ni en e liel, kato bed ni en e kanisa, kato bed ni en e dalane, jaod bura ok nyal koso oganda monyalo wuoyogo. Koro tij jaod bura en penjo jopiny ni to en ang'o machandou mondo aternu e lejiko. To kiwacho ni onego bed ni openjo jopiny ni en ang'o machandou mar mondo mi oternegi e od bura, gin gik moko kaka mage ma jopiny onego bed ni ng'iso jaod bura margi mar mondo mi ochwalnegi mbele kacha mar mondo mi odhi okonygi e yo makare? Nikech wayudo mana kisewacho mana kiwacho ni e kinde mokadho chien jaod bura niluongo ni mjumbe, matiende ni ne en jaote. To sani koro bendi iwacho kanyo ni nitiere kaka jomoko pono nok onenogi to lamogi, nenogi kaka nyiseche mamoko.
iyudo ni jomoko ponono ka ng'ato nitiere kod shida moko matindo tindo kata kodhi e liel kacha to dwa ni jaod bura okonye, to hie onego bed ni jopiny ng'iso jaod bura ni ang'o ma gidwaro mondo odhi ochwal dwarogi e od bura kacha e yo makare. Hie onego bed ni jopiny ema nyiso jaod bura ni kidonjo to wadwa ni timnwa 1, 2, 3. Sani gimoro osieko ni manifesto. Ni jaod bura mong'e chandruok duto mag jopiny. En adier ni kaka jatelo nitiere vision ma embe en go, nitiere ono ma en go, kako oneno piny, samoro oneno ne ji oruma kaka ji chandore, onyalo bedo gi maoni. To mago duto idwa ni okete mbele jopiny, kata jopiny wacho ni wayie kodi ni ineno ka wachandore yo makama kama, lakini kaka odwa ni konywa, mokwongo wadwa ni timnwa 1, 2, 3. Nikech samoro gik ma jaod bura dhi pendekesa e manifesto ok ni kanyakla gi dwach jopiny. Ing'eni emomiyo ineno ka pinje mang'eny Kenya waka iyudo noger chiro ma ji ok dwa dhiye. Mano nyisi ni ne ok openj jopiny ni Yesu dwaro chiro to dware kanye. To budwa noger nu chiro machalo nang'o? To dwa noger ni chiro machal nade. Iyudo noger osiptal ma ji ok dwa dhiye. Pinje kaka Nyakach kuma ae, iyudo ni ji wuok Nyakach to dhiye osiptal moro man Homa Bay, nikech aora mopogo wagi Homa Bay en Sondu Miriu. Koro iyudo ni yot ne ji mondo ng'ad Miriu odhi osiptal ma Homa Bay, to nitie osiptal korwa koni. Matiende no osiptand cha pod ni mabor gi ji, kata onge yedhe mang'eny ma ji nyalo dwaro tiyogo. Mokwongo hie tij jaod bura en loso chik. Kendo king'iyo katiba mane wandiko 2010 wacho article 95 ni tich ma hie mar od bura mokwongo ma Nairobi ka en loso chik mondo piny obed gi order, nikech ing'eni piny ka ji ne onyuol gi timbe magalagala. Dhano mineno wuotho oko kani timbe galagala ma ka onge chik monyise ni kik itim to onyalo dak gi ji marach ahinya, monyalo nego ji timo chik. To kapod wantiere mana e loso chike ka. Loso chike ka. Ka ng'adi matin Churchill. Kapod wantiere mana e loso chike kanyo waneno ka ne oselor ayanga od bura mar 12. Mago jo od bura maderom ma 290 ma bende noyieri. Nitiere kanyo woman representatives ma bende ne nitiere kanyo 47 kaachiel kod jo od bura mogwel. Gin chike adi ma bende ne gikalo, kata chike mage ma ne gikalo ma wanyalo wacho ni nokonyo jopiny, kata ma ponono ok ne gikalo ma jopiny onego bed ni keto wang'gi sani mondo ka gidhi yiero kendo to koro giyiero jo od bura ma bokalo chike manyalo konyogi kaka jopiny? Kinyalo wacho adier, bunge lejikoma sani otemo, nyaneno ka giloro giwacho ni gikalo chike tara gi gana. To kuom chike tara gi gana go, ing'eni chik inyalo los kawuono to gimoro kiny timore kiny, madwa ni chik cha oloke matin mondo ka okony oganda. Koro ok ni ochuno ni nyaka jood bura los chik manyien okinyi godhiambo. Chike go pile ka pile idwa ni jopiny wegi mawacho ni wan gi shida gi chik makama. Nitie joma ng'eny mosependekesa kata kidhi e pinje mag Mombasa kocha, jok maloso kong'o mar mnasi wacho ni mnasi ok en kong'o, ok tede, koro ok en kong'o, en gimi igole puodho to ji madho. Kata kokane matin tiyudo ka koro obedo gi mit moro ma sukari omedore. Mano en chik masani iyudo ni lejiko ka mnasi nogol kuom kong'o manogo marufuku. Koro chike gi duto gin chike kata mana mar chik maduong' mane waloso ni. Inyalo paro ni kinde moko ka nyicha wan gi temo mar loko chikno. Koro lejiko oyiene loko nyaka chik maduong' no. En mana ni nitie utaratibu ma nyaka gilu, to utaratibu no nokete nodiye kabisa ma mondo lejiko lok chik kaka ne okete no ok gima yot. Inyalo paro kata mane wadwa loko chik under BBI mane jopiny oluongo ni ber biro irwa. Ne en gima ne nigi lweny ma otere od doho ma doho kete oko. Aneno ka josiasa wacho lieko ni gibiro duoke, to kata ka giduoke to nyaka pod giloke kaka chik dwar ni loke. Koro tich ma hie mar jo bura en loko chik.
To list ma aneno kigolo mar jok ma ok wuoka. Nitie jok ming'uono. Nitie jomoko mang'uono ne ma pono no nyinge gi bende nego. Nitie jok ming'uono ne. Inyalo wacho jogo ma iwacho na achiel kuom gi gin kumae. En picha ne nie gazet pile ok owuoga e lejiko. To wawacho niya, lejiko inyalo yiere jogo ma ok wuo. To jogo ma ok wuo ere kaka mano hinyo jogo ma gichung' negi. Kalure ni oyieri gi jopiny ni idhi wuo kacha to in kuom thuolo mar higni 5 te misebede e od bura kata iling' aling'a. Mano hinyo jo michung' ne yo machalo nade. Mar mondo mi kaka in iwacho ni jaod bura mari ok no wuoyo ene kind jogo mano linga to bedo no kineno nyinge list kanyo wabolo so list machielo mar mondo mi wang'igi te jopiny onego bed ni mae hinyo gi yo machalo nade mondo kata in ponono kwa dhi e debe igani kik iduoke kendi ng'ise ni ng'ani onge gimoro amora mano wachono. Ing'e ni jok mok wuogi gimomiyo wan kod gi chandruok en ni gin jok manyalo wuoyo. Ing'e ni kwa yiero ng'ato mwang'e ni ng'ani nonyuol kata noyudo ng'ol e kor ngimane makoro ok onyal wuoyo, to kodhi e lejiko kucho timiye ng'ama nyalo loko wechegego mondo jopiny ong'e no wachano. To adiera ok en gima ratiro ni ng'ato monyalo wuoyo notere lejiko kaka miketo nyingegi ka gima ok iketo nyaka morito piny maae ni to lingerne molo wuoyo nikech tij jalejiko tij jaod bura en wuoyo nikech ok inyal loso chik kiling'. Pile ka ogol nying gi otas kendo nitie riwruok mar oganda miluongo ni Mzalendo temo fuato kata list mani golo mane nyiso ni gisewuoyo adino. Mzalendo osebedo ka fuato kendo golo ga bang' ndalo ka ndalo. Iyudo ni jogi kopenji ni to ang'o miyo kiwuo to giwacho niya ni bedo jaod bura motegno kocho ni nyaki wuo. Yet adiera onego bende ni ok inyal bedo ni loso chik to ok iwacho gimidwa no bede chik no. Gini giwacho ni an ategne gweng'. Onge ng'ama noyieri e gweng' mondo idogi wakilisha e gweng' kuma no entie. Ing'e ni ng'acha no oyieri mondo ibi Nairobi mondo ikel ujumbe mare momiyo niluongo gi ni wajumbe. To sani do ni ng'ato kipenji ni to thura ling' dodwa ber ni ane lejiko kanade. Ni onge okochuno ni ji nyaka wuele jiko antek ni abere gweng'. Ne okoyieri mondo ibed mabere gweng'. No yieri mondo iter ote mag jogwengo e lejiko. Koro gima dwa nyiso jopiny niya, wan gi thuolo makende mar yiero jobura kendo madhi bede bura higni 5. Mae thuolo ma in go mar penjo ng'ama ni oro ni to be thura benise wacho kata chieng' moro ni Mr. Speaker sa. Kendo iyudo ni jok ma ok wuele jikogi go koko marache ok okwe. Naneno nying kaka MP ma Eldoret miluongo ni Oscar Sudi. Thothne ene TV, thothne ene Twitter, thothne iyudo ko kelo gwandruok e gweng'. Ang'o ma mone ng'ama kelo gwandruok nyaka e gweng' kama ji ng'enye wuoyo kama ji 290 nitiere. Nikech kinyalo wuoyo e liel ing'e ni sama oting'o ji kata 500 ka ng'ama nyalo wuoyo e liel ok nyal wuoyo e lejiko en chir mane moonge go ma okoso kisungu matek. To kaka kisungu tek nyicha wayiego mwawacho ni ok oyudo nyaka ibed gi degree moa e mbalariany. Kitek ni nyalo ing'ama lelo. Ne wan gi jolejiko kaka Kalembe Ndile ne okosomo. To ndalo mane Kalembe Ndile ochung'ne od bura ma Kibwezi nong'ere e Kenya mangima. Bang'e no makoro wadwa yiero sani kaka deputy governor ni kanodonjo Profesa Mangima wuoyo tame ma Kibwezi map mane mar Kibwezi mane ni e Kenya mangima ochako lal. To kopogore kod chwalo dwach jopiny e od bura kacha kaachiel kod loso chike, gin ting' mane kata tij jaod bura mage kendo monego bed ni jopiny ng'eyo ni koyiero jaod bura to biro kedonwa e yo machalo kama inyanya to sani ma wachomo yiero. Tij jaod bura gin 3 kata 4. Achiel wasewacho ni en loso chik. Mar 2 en representation. Ni sama jaod bura ni e lejiko cha in kaka oganda manogone kura imbe believe ni duondi dhi wuok kucho kokalo kuom jaod bura.
Mano mar ariyo. Mar adek en ni jaod bura tije en ng'iyo ni to pesa duto mag sirikal mag jopiny mokete lwet bath sirikal miluongo ni executive be otigo e yo maber. Kendo iyudo ni jaod bura ni ema sani bet piny mawacho ni migawo mar sirikal makama biro yudo pesa makama, migawo mar sirikal kama biro yudo pesa makama. Mago oteku mokete lwet jaod bura. To mane oteku mwacho niya, ka jaod bura noore od bura to ok nyal wuoyo, den en thuolo mar jopiny kaka sani wadhi e yiero ni mondo ket ng'ano tenge mondo ter jogo manyalo wuoyo mawacho niya, wan kaka jo Nyakach, wan kaka jo Nyando, wan kaka jo Migori, wan kaka jo Suba North, wadwani pes jopiny otigo e yo makamama to kik tigo e yo makama. Kendo iyudo ni jaod bura ni ema e piny mangima mar Kenya waka omi thuolo kendo mamlaka mar wacho ni ka Kenya dwa dhi e lweny gi piny maoko, obed ok dwa gombo ni mondo wadhi e lweny, but pinje dhi e lweny kaka sani ng'eyo ni Russia odhi e lweny Ukraine. Kenya ka mondo Kenya odhi e lweny mora mora, jaod bura ne mawacho ni wayie ne sirikal motelne gi Uhuru Muigai Kenyatta noter Kenya jo lweny mar Kenya e piny kama ma odhi ogore nikech gima kama. Mago duto oteku mokete lwet jaod bura. Nyaka moko migolo nying gi ming'wono negi mapok no wuoyo. Yet e kuonde magi loye magi chungego, ing'e ni wan gi jok manonyuol mok nyal wuoyo. Kare nonego wayier jogo nikech ka ng'ato wanyalo ng'wono ne gino ginya wuoyo to nono ng'ama manyalo wayiero gi kwa ng'eni ok ginyal wuoyo. Kata kamano ka wadhi mbele wacho ni tije jaod bura machielo en mar neno ni pesa mapono no chiune migepe mopogore opogore otiyo e yo makare. To bende wayudo ka nitiere pesa no mar CDF ma bende konyo kuonde chung' od bura mopogore opogore. Pesa makamano thothne iketo ga e lwet jod bura. Onego bed ni gitiyo kod pesa ne yo machalo na, nikech wayudo ka weche pesa makamane maponono nitiere kaka weche moko mag mibadhi nyalo donje, tuyudo ni pesa makamano ok otiyo e yo makare. Chandruok ma wan go sani e Kenya ka en pesa miwacho mar CDF. Kiwacho adier pesa mar CDF ok onego bed e lwet jaod bura. Onego bed e lwet ng'a? Onego bed e lwet migawo mar sirikal mochung'ne implementation. Ing'e ni sirikal opog didek. Wan gi jood bura miluongo ni lejiko, gin gikalo chik. Kato wan gi migawo mar sirikal ma tije en ng'iyo ni to chike gi policies ma sirikal oloso ma bunge oloso ka be gitiyo. Emomiyo ineno ka iketho chik to obila mabiro maki, obila no ni bwo migawo mar sirikal miluongo ni executive. Koro role mar executive is to execute, emomiyo iluongo ni executive. Then wan gi jogo magolo hukumu ne jogo moketho chik. Jo executive kosemaki, emomiyo ok odwa ni gigoji e police station kata cell, nikech mano ok tije. En teri e doho mar wacho niya, ng'ani wamako ka oketho tich makama, mae janeno, ma kende janeno mar ariyo. Koro joka ka ema golo hukumu ne ng'ano moketho chik. Samo wayie ne jaod bura no kaw tich monego tigi jogo ma jo executive kanye ma mibadhi chakore. Emomiyo ineno jood bura mang'eny sani koka gikasore gichiwo basari. Gichiwo basari ni mondo gidwane yiergi kendo. Moko na winjo gweng'o kucho ni chiwo basari mar 3,000. Mondo keche seche ka koloso to ngiso jopindong no ka se chiwo pesa mar basari. Jok molaro go kom sani to tiyo gi pesa ofuku gi to en koko usiko gi check mar CDF. Tiene no tiyo gi pes jopiny mondo ng'iewo go yo modok go e lejiko, nyaka moko mane iwacho ni ok wuogi ming'wono ne gi gote. Jogo duto wadwa ni ka kuom adier CDF onego gol e lwet jod bura. Pesa ni onego ket kata e lwet sirikal mar county, kendo sirikal mar county kanyo kikete to kikete migawo mar county assembly, nikech county assembly e od bura mar county mana kaka od bura ma Nairobi ka en od bura mar national government.
Koro mane kama mibadhi chakore nikech iyudo ni ng'ani thothgi ok giti gi pesa go maber. Sama sirikal koro dwa luwo ndache ni to pesa ni botiyo maber. Ing'e ni ng'ama ok nyal biro penjo sirikal ni to mane wamiyi cha nitiyo go nang'o. Koro iyudo ni magi duto gin gik ma sirikal nigo e file. Ging'e ni jaod bura kama nokwalo pes jopiny. Jaod bura makama nokwalo pes. Koro giriti chieng' mani gol dhogi e lejiko. To pes CDF no ka thoth jood bura mang'eny ok nyal siemo makosa mar sirikal mar kitaifa. Iyudo ni jo member of county assembly ok nyal siemo makosa mar county governor nikech embe mare mokao ni constituency development fund kata ward development fund cha notiyo go yo ma okare mochamo mogero kata oto ng'iyo go kata mtoka. Kiwacho ni okotiyo godo yo ma ok kare matine waseneno be mopogore moko tiyo godo yo ma ok kare. Pesa ni hiyo nego be ni tiyo godo e yo machalo nade. Onego be ni okonyo yore mage e kar chung od bura mabende jaod bura ochung'ne e counties mopogore. Ing'e ni kane wandiko chik mar 2010 ne owacho ni nitiere tije ma national government monego ti. Kendo nowacho ni nitie tije ma owal moket tenge ne sirikal mar jo county. King'iyo tije jo county, sani ok dwar ni pesa mar CDF kuom ranyisi nitiyogo e yore mag ndara. Nikech ndara mag gweng' mano tij sirikal mar county. Mano tij sirikal mar county ma ok en tij jaod bura. Ma ok en tij jaod bura. To sani yudo ni kaka ji manyo kura, yudo ni jaod bura moro okasore no buro gero ndara. Mano ok tij jaod bura. Kendo koyiene kotiyo gi pes CDF mar gero ndara, to mano pesa manyako duok ne jopiny nikech mano function mar county government. Iyudo kendo ni migao mar somo, nursery schools, mano tij jo county government. Ma primary school function mar national government minyalo tigi pes CDF cha mondo gergo class moro maonge kaka sani koro igero klise mag competency based curriculum mag CBC gi. Mano yiene jaod bura kao pes CDF mondo gergo nikech mano function mar national government. Aya kama nitiere maundu ng'enye jopiny okwayo ni mondo ketnegi e police post kata police station. Oyiene jaod bura mar National Assembly tiyo gi pes CDF mondo gergo police station because mano function mar national government. Remember nying gini chako ni National Government Constituency Development Fund. Emomiyo nokel lokruok no. Chon iluonge mani CDF nikech ne en manywanda. Ne inyalo tim kode gimoro amora. But sani oloke ni National Government Constituency Development Fund mondo omed jiwo tije ma national government nomi e chik maduong' e gweng' kocha. Kendo kidhiye kendo tiyudo ni sani county governments be obukore timo tije mag national government. For example, bursary ma county governments chiwo ne jok madhi e secondary school. Yena mar mondo mi ang'adi matin make mane wach basari kanyo nikech onego beni wakao yuyo matin mondi eka waduogi. Nyakoro Ramogi jua ng'amedo mana paro ni e studio mar Okinyi makawuono thuon wach mabende watwake en ni tij jaod bura en ang'o. Emomi e studio mar Okinyi makawuono antiere kae kod wendo Suba Churchill ama bende en jalonye wechego mag telo ka bende wabedo mana kod twak mar mondo mi wanyisi ni in kaka japiny onego beni ng'eyo ni tij jaod bura en ang'o. Inyalo medo chwalonwa ote mari e namba mar 3-auchiel-00. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya. Kata kamano yienwa mar mondo mi wakao yuyo matin tok yueyo abro yudo thuolo mar somo moko kuom ote mabende ioronwa ka wadhi mbele kod chenro marwa. Kik idhi mabor. Luok lweti kinde ka kinde ka itiyo kod sabun kod pi maler kendo mamol mondo igeng' landruok mar tuo moro amora. Oganda en kitgi. Joluo bende wan gi kitwa.
wakelo ni luo kitwa gi timbewa. E chenro mar 111 ngeso ka ngeso saa 1:45 mar otieno gi Rabala Kwasi Owad gi Rajabu kod Odhiambo Wonyangege. We are not here to take people's husbands. We are just here to make you guys comfortable, good, happy. If you don't want your husband to come here, wash his feet when he comes home, give him a massage when he comes home, and look pretty. Otherwise, he'll come here and we'll serve him, we'll pamper him, we'll groom him up. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. Schoolflix, in association with the Ministry of Education, presents the Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on View Tickets. Dial *487*7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022. Katiegruok mar Kakrao Technical and Vocational Training lando kepo madwe mar abich gani e courses mag TVET kaka Electrical and Electrical Engineering, Automotive Engineering, Building and Civil Engineering, Architecture and Spatial, Beauty and Hairdressing, Cosmetology, Fashion Design and Garment Making. Ne jopuonjre duto mane oyudo D- kadhi malo e penj mar KCSE kod jopuonjre mane otimo penj mar KCPE bende nyalo oro kwayo magi. Jogo mooro kwayo ma okaw biro yudo kony kowuok e agulu mar TVET mar piny owacho. Kakrao Technical and Vocational Training, Technology for Creativity and Innovation. Introducing a new way to earn cash every time you buy airtime. Simply dial *487*2#. Buy airtime, pay for electricity or water bills for you or someone else, and get paid papo hapo. Usinunue airtime na tokens bure bure tu. Earn instantly with *487*2#. Dial *487*2# now. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajuang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Aka penjo bende wapenji e mbui kacha. Penjo mabende wapenjo okinyi makawuono mana kinyalo nene wang' jowi mari kanyo en ni tij jaod bura en ang'o? Bende jaod bura mari timo tije? Penjo mabende kata duoko mabende nyalo chwalonwa achiel kachiel kokalo e yorewa mag tudruok. Ka bende wapenji ni tij jaod bura en ang'o? Bende jaod bura mari timo tije? Chwalnwa mana ote mari e yorewa duto te mago mag tudruok mano moriwo nyaka mar ote marwa machuok ma en 2-3-6-000. Nyakwa Ramogi Ajuang kaka pile e chenro mar mbaka oromo watudore kod reporters magwa mayudore e kor gwenge mapachoka mondo jopiny bende ochwala duondgi kotudore kod thuon wach ma watwake. Gie thuolo ne adwa ni waring wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu watudre kod jafwambo wadwa mano Jailieta manitiere kono. Jailieta ka intiere e boma ma Kisumu inyalo mana penjo jopiny e boma ma Kisumu kanyo ka bende ging'eyo tij jaod bura e yo makare kata oyo. Jail. Erokamano ahinya Joyce, ageno ni chiew maber. Mana kaka iwacho kanyero wakao pacha jo Kisumu mopogore ewi tij jaod bura to bende osetiyo negi makare be ging'eyo tich mwinjo bende ni otimo. Antiere koda moko kuomgi kae mabende gibiro nyisowa paro mabende gintiere godo. Karibu sana mami. Takushikilia. Tanzania jina. Asante. Kwa majina mimi naitwa Safia Shaban, mkaaji wa Kaloleni Kisumu.
na ningependa kutoa maoni tena. Tumefurahi sana vile Ramogi wametutembelea katika mitingi yetu, tupate nafasi ya kutoa maoni. Kama sisi Waislamu tuna shida sana ya watoto wetu kupata vitambulisho. Watoto wakitaka kupata vitambulisho lazima tuende vetting, na mengine ambaye alikuwa akiendelea, mbunge wetu ametusaidia na basari tumepata, lakini huwezi kufurahisha watu wengi kwa sababu watu ni wengi sana. Hauwezi kudumu ama uwafurahishe wote. Wale ambao wanapata huwa Mwenyezi Mungu amewaandikia. Sasa kitu mimi nilikuwa naomba, mbele hapa kuna kuja uchaguzi, tufanye uchaguzi wa amani, na sisi kama wazazi tukae chini na watoto wetu vijana, tuwaeleze namna vile sisi kina mama tunapata shida sana wakati wao wakiudiwa wakati ya kura. Safari hii waangalie maendeleo. Sisi tunataka tumewasomesha wapate kazi, wawache shilingi 50. Kwa hivyo sisi tunataka amani, amani, amani. Amani iendelee na uchaguzi Mwenyezi Mungu ailete kwa amani. Nashukuru sana kwa Radio Ramogi kunipa nafasi hii nizungumuze kama kutetea Waislamu. Asante sana. Kwako pia umesema kazi ya mjumbe ni gani? Kazi ya mjumbe ni kuangalia wananchi wake, lakini sasa ubaya wa wajumbe huwa wanakuja tunawachagua na wakienda wanaenda kabisa mpaka miaka 5 tena ndio tuwaone. Na wakija wanaanza na watoto wetu vijana. Tunaomba safari hii ule ambaye tutampeleka atukumbuka, asije akawa tu anatukumbuka wakati baada ya miaka 5. Tunataka maendeleo iendelee. Na sisi pia tuangaliwe yale ambaye tunataka tunahitajia tufanyiwe kama Wakenya wengine. Nashukuru sana. Asante sana, nashukuru. Machiegni kabisa ibo chako ginyingi kaito inyiso nto Tij Ja bura en mane to be osetime e yono makare. Nyinga domi ko weti aweno. Nyakach anja ko mar Kwe Kisumu County Peace Forum. Adwa wuyo kuom wajumbe wa kata mjumbe. Wadoke kama ndala mo ikum kelo wat makama ndo wuoye. Wajumbe aparo ni tijigi maber ong'ere gi chung no chak CDF to gi security in the area mochung'e noero. Mane monego bed nong'ino. Koro okaneka wasidhi maber ahinya on terms of security. Nikech pod waneno kantie gik moko moko dhi kare, particularly Nyakach kama kudho pod nitie. Insecurity generally pod nitie. Yore moko timo richo ma onego bed ni mjumbe konyowa. Osekonyo raito onego otim nani mondo tim mang'eny mokalo kanyo ero. Kokano ko time to the fullest. Nikech one watimo peace building to pok obedo kodwa machiegni. That one I want to say very sincerely. Pok obedo kodwa machiegni ich mag peace building. Wasebedo kwa mondo bimo chiegni nikech onyalo konyowa because he has the resources mondo konyowa. Watimo voluntarily to kaneka obedo kodwa machiegni. Koro mano gima nyaka wach kanio. Wakwae kata ng'ama biro yier kata ka en mjumbe madok kata ng'ama biro yier manyien obed ng'ama understand the meaning of security and peace. Peace needs wasete our best was to peace in Nyakach sanie. Wasegolo Nyakach kuma kuni tima ng'eny wasebedo gi buche mang'eny gi jowa majirandwa kirani wako ko babela lakini wakwae man mjumbe kam kata mabiro bedo ni kata mantie obed kodwa machiegni kutude kodwa nikech onego tim one thing. Erokamano inyama machiegni. Erokamano Radio Ramogi gi lieta kuom lemowa bura mane wantie ni. An iluonga ni Elijah Odek, nying mong'ere ahinya en Eli. Maduong' madwa wacho ni tij mjumbe ojachung'nwa kendo en jalno matimo oversight. Ong'iyo ni ang'owa timore ina wach level mar national. To maduong' mananeno gitungo chike be gilosonwa. To mano to kaneno kodhi maber ahinya kuom mjumbe mane ango. Korka gero skunde aneno bade mamano to nyaka duok erokamano. Ane classrooms moko bedo built. Makwayo maduong' ni kata duok ng'ato kata ng'at mochung' modhi okawe gima gitimnwa ni oversight mondo tim nikech peswa lal mang'eny. Watemo dwaro ni ka gimoro wuok to public participation gi gima jopiny owacho mondo miyo migi. Ok ni jopiny golo paro to paro ni ok chopi igamne gi gik mok gidwaro.
ta akwayo ni yiero ni mondo timre gi kwe, kendo akwayo kabisa nikech an kaka achiel kuom jagombulu mar Kisumu Central aneno wich kuot ahinya korka lweny. Ji duokore, social media weche ng'enye, kendo iwinjo ni jomoko ilalgo, jomoko bedo threatened. Mano wakwayo kaka jodak ma Kisumu watim ombulu gi kwe, wabeduru gi hera mondo mi kiny wan manowete, kendo kiny wan abed mana joma chiemo kama achiel. Pok wapogore to the extent ma ng'ato lal gi ngima nyawadgi kata lal gi kata iny ng'ato kata intimidate. Ko wakwayo ni wabed gi kwe, wadhi yiero kaka joka ng'ato, kendo kik wabol wach ne jowadwa. Erokamano ahinya. Joyce, mana kaka winjo mano paro ma moko kuom jodak e kaunti ma Kisumu golo ewi tij ja od bura, ka bende gintiere gi mago ma bende gigombo kata rema ma gineno ni jo od bura ok ochope, to jobed ni gichope, mano jo od bura makoro idhi yier e yiero mar dwe mar 8. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya Jaelieta kantiere kaunti ma Kisumu kuom twak kod jopiny man mondo mi wang'e ka ging'eyo tij od bura mag yiero kata oyo. Anyako Ramogi Ajuanga ka wadhi mbele kod twak marwa e studio kinyi makawuono. Adwa medo paro ni wendo mabende antiere godo en Suba Churchill, mabende en jalony e wechego mag telo e pacho ka wabedo mana kod twak mong'ith kotudore kod tij ja od bura mabende wayiero kaluwore ni yiero mar dwe mar 8 higani. Bende wabiro bedo kod thuolo kaka jo Kenya mar wuok oko mar yiero jo od bura mabende biro loso od bura mar 13 mano ma pacho kae. Churchill, kapok ne wadhi e yweyo matin kendo kapok ne watudre kata kod reporters mag ang'adi e seche ma itwak kotudore kod weche go mag basari, nikech mana kaka isewacho ni sani nitiere jo od bura ma sani koro wachno mar basari ema gitiyo godo. Gichiwo checks mag basari kaka yorno mar lombo jopiny no bio yier gi, kendo bende pesano mar CDF mane bende apenji ni pesano onego bed ni tiyo godo e yo machalo nade, bende onego bed ni gitiyo godo e yo machalo kamano kose sani e maber ka gitiyo godo e lombo jopiny ka gichiwo basari. Mokwongo kabisa ka winjo duond jopiny mowuoyo koa Kisumu, amora ahinya gi gima ng'at mar ariyo wacho ma Kisumu Central, aneno kolonya ahinya gi tij ja od bura, kendo wacho gigo adek ni en chung'nwa, en loso chik, kendo timo oversight. Mago e tije ja od bura. Ng'at mokwongo moa Nyakach mabe mae owacho wach security ma very important, to kata obed ni en important, tij ja od bura en penjo sama en e leji kocha ni to openjo ja executive ni ang'o momiyo security ma Nyakach. Ok en tij ja od bura mar kelo security. Openje nikech en duond jopiny manoyiere, en penjo ni ang'o momiyo kuo dhok pod ng'eny Nyakach. Mane tij ja od bura, nikech en ema nomiye oteku mar wuoyo on behalf of jok manoyiere. Koro jogo duto wacho weche makare. Gima dawach kuom basari en adier ni CDF, kisomo chik manoloso National Government Constituent Development Fund, oyiene od bura ka od bura keto tenge percentage moro mar chiwo basari. Gima dwa wach ni onego loki en niya, basari ni nyalo chiwe nyaka tich adi, nikech basari michiwo sama ji dhi yiero yot mondo jod buro oti kod basari mar loko pach jopiny. Wanyalo wacho no chalo kaka soya. Ochalo kaka soya, nikech in sani koka ji odong ndalo kia 40 to ji dhi yiero, in kokisieko gi chek mar 3,000. Ing'eni sama ichiwo chek 3,000 no, to ng'ato no moko gi nyathi matinde ni e skunde mag gweng', nitie skunde mantie boarding and the rest. Ing'eni oneno ni ikonye yo moro, to pile pile oganda wa ohero ni ng'amo konyi ichalo ng'amitimo go singo, idwoko lwedo. Koro wadwa ni chik ma wadwa ni wabua lok ka bunge mar 13 kodonjo en ni to pe CDF ni inyalo chiwe basari nyaka tich adi kapok yiero chopo, nikech kokete machiegni gi yiero to jok manie lejiko ma koro wuok gi biro tiyo kode kaka ineni tiyo kode sani ni mondo gichiw basari. But en adier ni oyiene gichiwo basari ne jogo manie secondary school nikech mano function mar national government, ne jogo manie university nikech mano be function mar national government. But jo county government
ok oyienegi chiwo basari nikech jok ma gimiyo basari gin jok manie secondary school, gin jok manie university, mago ok function mar county government. County government tiyo gi pesa mang'eny mar chiwo basari, yet iyudo ni e gweng' kanyo nitiere osiptende maonge yath, iyudo ni nitiere skunde maonge primary, nursery schools, mane moyiene jo county government ger. Koro iyudo ni tijegi sirikal mar county gi sirikal mar national onywando makoro miyo jopiny obedo confused. Mar ariyo, thoth jopiny ok ong'eyo tije mar jood bura. Nikech iyudo ni jaod bura, jomoko ibiro wacho sani kaka gori dhi yiero ni wacho ni an ok aduok ng'ane gima icho miya onge. Jaod bura ok tije miyi gimoro. Ka idhi ire kaka dhano wadi wacho ni an gi chandruok, adwa ni konya, ora adwa ni chung' na arambe. Koero kaka dhano to biro e arambe nino. To kik walok arambe e tij jaod bura ma wiwa wil gi gima nomiyo wayiero ng'ano mondo dhinwa lejiko, mondo make sure ni pesa and thoth gik mwagone gi arambe gin gik monego beni sirikale matimo. Maka jaod bura ni en ng'ama otegno ma kiny ko kiny owuok ochung'e e lejiko wacho ni ang'o miyo ma timore. Sirikal biro timo gigo te, ma gik moko mang'eny mwagone gi arambe kia wadwa gero sikul, kia wadwa medo klas, mago biro timore nikech mago tije sirikal mar kitaifa. Yes. To sani bende waneno ka jod bura mathoth kata jo siasa mathoth nitiere oko kacha gitimo kisera margi mar ombulu, to nitiere singo mang'eny ahinya ma gichiwo ne jopiny. Gin singo kaka mage ma ponono ka japiny oneno e manifesto mar jaod bura to ng'ani wuondowa ma ok en tij jaod bura kata ma ok en tich ma omendano mar CDF onego bed ni timo koket e lwet jaod bura. Mokwongo, jaod bura kik nyisi ni obiro gero ndara, mano ok tich jaod bura. Kendo pesa sani chik mar CDF otamo jaod bura tiyo gi pesa no e gero ndara. To nyalo bedo ni jod bura gi kata jo siasa sani nyalo bedo ni gichiwo singo mathoth ahinya, inyalo katiyo kod dhongere gi over promise jopiny to kuom wacho adiera kata gin bende ging'eyo ni gini ok abi timo. Nikech wayudo kata ni nitiere jod bura moko ma adiera koseyieri to koro gin jomoko wacho ga ni kwaseyieri tidhi lal Nairobi, kalure ni Nairobi ka ema nitiere od bura kama gitwake, to gweng' kacha ibiro mana nene kendo bang' higni 5. Mokwongo ing'e ni jot buche mag county osebedo katimo gimoro maber malich. I think kata senate osebedo katime. Wadwaro ni od bura ma Nairobi seche moko dhi kata Kisumo. Oluore county. Oluore county nekech Kisumo kacha ka ji odhi kata stadium incho gercha. Security nyalo migi, ginyalo keto tent, mondo jopiny ong'e ni kare kama kaka iloso bu. Nikech jok mineno ok wuo ma nyingigi muriedo nyingigi. Kokel od bura makoro bet kama ema noyiere no, ing'e ni chieng'no nyaka othuthni. Nyaka ojiwre ni kawuono nyaka ambe awuoge TV. To gimomiyo jopiny wacho ni gilal. TV ok ginegie. TV ing'e ni sani bura kadhi mbele lejiko ilando moja kwa moja, jopiny neno jok mawuoyo gi gima giwacho. Chieng'no nyaka ojiwre mo owach gimoro kata wacho marach kod okoso nikech ok ong'iyo ga wuoyo. But gima dwa nyiso jopiny kawuono ni wadhi e yiero bang' ndalo 40. Ka nitie jaod bura mapok owuoyo e lejiko ma ok wuoga, kik owuondi ni otegne gweng'. Ne ok yiere mondo dong' e gweng' kanyo. Ne ok yiere mondo obed motegno, ne yiere mondo obed motegno e od bura. Ka nitiere ng'at moro manonyuol ma ok wuo momo e gweng' kanyo, afadhali wayier momo nokwang'e ni ng'ani ok wuo, to sirikal dhi konye gi jok ma dhi loko gik mowachogo mondo jopiny ong'e no wachango. Nikech sani wambe od bura ma Nairobi kae watin gi jogo mane miluongo ni nigi disability. Ma jok mane nitie ok wuogi kodok, kama ok otony modok. Wan kaka joriwruok mag oganda wadhi wacho ne speaker no declare jok ma ok wuo e lejikogi kaka jogo manonyuol gi disability. Because they are not able to speak. If ka jok ma deaf, jok ma momo, wawacho ni jok man jo disability, jok ma ok wuo e lejikogi, be wadwa ni next time e bunge mar 13 speaker olande ni ng'ama kama pok owuo nyaka ne lejiko chakre, wadeclare gi kaka jogo manonyuol gi disability
ok inyal wuoyo. Tapenji kacha ni en ang'o masani ka japiny onene manifesto mar jalno ma olap dhoge ndong' ne komno mar jaod bura. To ng'eyo makare ni ng'ani en ng'ama wuondowa kata gik makamagi jaod bura ok onego bed ni timo. Gik monego jaod bura kik wuondi ni biro timo gin functions manie lwet county government. Achiel kuomgi en gero cattle dip. Mano gima sani ni e lwet jo county. En agriculture ndiyo, but cattle dip, wach agriculture nie gine. Wach gero chiro. Kik jaod bura nyisi no biro gero chiro. Mano function mar county government. Be ok oyiene chik mar CDF ni mondo tigi pes CDF mar gero chiro. Mar adek asewacho en ndara mag gweng' kata kor. Kik jaod bura nyisi no biro payo kor mar gine. Mano nyalo manyisi ni abiro wuoyo gi governor mondo ng'e ni kaka konyowa mondo wabed gi ndara manyalo tero ji osiptal ka ji tuo. Mar ang'wen, jaod bura kik wuondi ni obiro gero osiptal nikech osiptende mag gweng' obed level 1, level 2, level 3 mago functions mag county governments. Koro jaod bura kik nyisi ni obiro kelo osiptal machiegni kata obiro make sure ni yath ni osiptal. Onyalo mana nyisi ni abiro tudora gi ng'ama ibiro yier governor mondo make sure no osiptandwa mar gweng' ka nigi yath. Mano yiene timo nikech kata CDF, chik mar CDF no nyisgi ni they are supposed ginyalo collaborate, gitudore gi sirikal mar county mondo gi make sure ni jopiny ok ochandore. Ka jaod bura nyisi ni gweng'wa kaka Janyakache wacho cha ni kuodho pod nitiere, maana adier en tij national government. Jaod bura nyalo wacho ni wabiro golo pesa matin, jo sirikal mar jo county commissioner office county gol pesa matin, watudre wager police post kata police station. Mano jaod bura nego chiki ni onyalo timo nikech mano gima oyiene timo. To gik mang'eny ma jood bura singo mang'eny ma jood bura chiwo sama idwa yiergi gikawo advantage nikech jopiny bokia. Jopiny owuoni ng'ama ong'iewo ni sukari e ng'ama ber. Aneno ka ng'ato wacho ni dongruok ni onego wakidhe matindo tindo mondo wang'e ni to dongruok ni en ang'o. Role mane mar jaod bura timo mondo dongruok obedi. Jaod bura make sure ni pes jopiny mokete lwete executive cha, mochung' ne gweng' gi sub county commissioner, mochung' ne gweng' gi chief, mochung' ne gweng' gi assistant chief, be otimo gik monego dongruok duto monego time gweng'. Mane oversight. Ong'e ni to pesa mano kel for example Nyanza. Kato kosechopo Nyanza to chako poge moko dhi Kisumo, moko dhi Siaya, moko dhi Homa Bay, moko dhi Migori. Be county commissioner ma Migori oyude. To koyude be jogo chung' ne dongruok monego time. Mane tij jaod bura. Tok chiwo singo moko ma gichiw singo ma miriambo. Mag miriambo ma ok ginyal timo. Iselero yo makare ni onego bed ni jood bura kik chiw singo ma nono kaka isewacho ni ok onego bed ni gigero ndara, ok onego bed ni gigoro chiro. Kare jopiny onego bed ni ng'iyo ang'o e manifestos ma jogi onego bed ni chwalogi nikech nyaka sani wang'eyo ni e kinde mag yiero ka yiero jopiny ponono ng'iso ga josiasa ni onego bed ni uyukonwa jamna matiende ni miyogi pesa ma bende waseneno ka josiasa mathoth tiyo godo e lombo jopiny ma japiny ok ng'i kata manifesto mar jaod bura. Manifesto mar jaod bura makare jopiny onego bed ni ng'iyo ang'o ma hie e manifestos maka mondo giyier jalno mabiro chung' negi e yo makare ma ok chiw singo ma miriambo. Ing'e ni ng'ama onego kel manifesto. An manifesto ma ji kelo nyaka jo county assembly. Tindo dhiera. Ng'ama onego sieke gweng' gi manifesto kako obiro tiyo ne jopiny en ng'ama dwa bedo governor, ng'ama dwa bedo deputy governor. Ji ariyogo kobiro gi manifesto tabiro kawo gi seriously. To ng'ato ni dwa dhi elejiko kaka member of National Assembly ni yiere od bura, ng'ato dwa bedo senator ni yiere od bura. Macha ng'ama tije ondiki e katiba manyien. Mondo yud space nikech kichomo gi tiri ni pe CDF otigo marach to ginyisi ni watinde ok wachung' ne CDF. To sama koro ichiwo basari tineno gi ka gine magichiwo basari, gine magichiwo check. Koro mibadhi ni ilago ema ok wadwar. Wadwa ni ng'ama sieko gi manifesto an ka chieng' mabiro chung' e lejiko ok abi dhi gi manifesto.
nikech mano kama miriambo cha ibo dhi yo machal nikech jopiny be dwaro winjo gino mikelo negi. Jopiny iwacho ni lwedo manonok nang jopiny dwa ni ibiro timo negi ang'o. Jopiny sani wanyisi kaka gimomiyo siasa sani tek. Jopiny sani kata kidwa nyiso gi manifesto no ginyisi ni lingi ni waseteri. Ine waseteri chon. Konono giwacho kamano kaluwore kod pesa misemiyogi. Yuko jamna mi wacho. Gin ging'iyo ni to ng'ani yuko jamna sadi. Mane gima sani jopiny odich kendo ndalo makoro wachomogi. Ka chiero chiegni kabisa kata weche go koro giwach. But nikech gweng'wa sani kaka Kaluo kocha yudo ni ji mang'eny ochung' kaka independent candidates. Siasa mawang'e ni tek. Mang'ato ka ok ogolo dhoge maber motujo jopiny gi wacho joluo wacho ni otujo wa gi wach. Nikech kaka ituro ng'at ma pingi cha be jopiny dwa winjo ni bing'e siasa. Wadwa ni siasa magigo sani ni ng'amo biro otony modonje lejiko. Wadwa neno siasa no e od bura. Wadwa neno kichung' e od bura ikaw microphone to ok ni nyingi kata speaker okia nikech no okia ni no luongi mogi karango. Ing'e nitie jomoko e lejiko makara speaker okia kata nyingi gi. Koro wadwa ni mago duto otimre. Thoth jo od bura biro gi manifesto no biro tiyo gi yudhe, kio biro tiyo gi joma mine, kio biro timo ang'o. Bang' riere no otesego kata kuma gikete gi kia. Yudhego opoknwa ne ka jo od bura luongo. Idwa ni jo od bura luongo ka town hall meetings kata ka ok liel, ok ni jo od bura nyaka rit ni ng'ato tho. Nie ka owuogi jopiny. Nitiere town hall meetings tinde piny odongore. Nitie gweng' kucho, nitie social halls. Ja od bura luongo kijende ni en chandruok mane ma ungo ka. Ere kaka wanyalo timogi. Ma kama tere MCA mae adhi go Nairobi. Nikech functions mag 2 levels of government mwachogi. Ondike chik ka. Ondike chik mar 2010 cha. Koro kik ng'ato wuondi and gimomiyo jogi kawo advantage ne jopiny ni kech jopiny okia. I think ni wan kaka joriwruok mag oganda onego watudre gi jo fwambo kendo keyo kaka un mondo wamed puonjo jopiny kaka mbaka mwago sani ni. Mbaka gi onego go ok mana ndalo mar yiero to onego go gi kata kinde mag yiero machielo gi machielo mondo ka jopiny ka chopo yiero machielo cha to jopiny osebedo gi tiegruok mong'eyo ni ka ng'ato dwa chung' e od bura to kik ubi wuonda ni nobiro gero ndara nikech mano tij county government. Mano function ma MCA mene ginyisi ni kidhi e lejiko to dhi nyis governor ni wadwaro ndara ka. Dhi nyis na governor ni wadwaro ni kor makama opa. Dhi nyis governor ni daraja makama ka pi opong' kaka kama daki. Nitie kamoro ma pi pong'e makara samoro kadhi to okanyal chopo dala. Jikwang' mana gi yie. Mano tij county government. Erokamano nyakora Ramogi Ajwang' yenwa mar mondo mi wakaw yueyo mar ariyo kendo e chenro ni mar mbako romo eka waduogi wadhi mbele kod twak marwa ka thuon wach mabende watwak okinyi makawuono en ni tij jaod bura en ang'o. Imedo chwalonwa ote mari e namba mar 23600. Facebook kacha wantiere live yudo wa Ramogi TV Kenya, Twitter @Ramogi TV KE. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ma in Joyce Oduor, Twitter handle @JoyceOduor_. Kik idhi mabor. Waluare kuliet pa wamiyo moa e thurwa ka kod moa e pinje te mag Afrika gi pinje maoko. Yud thuolo mar neno gi ng'eyo jothume muhero kikelo gi Lind Ramogi to kod DJ Kolo kod instrumentals e chenro mar thum Dagmor mana e Ramogi TV. The dawn of filmmaking in Kenya is here. What was that? It was a voice. School Flicks, in association with the Ministry of Education, presents the
the Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022. Be part of the 6-day event that will witness the screening of over 350 films produced by Kenya's youngest talents from schools around Kenya. Join the screenings at the Tafaria Castle Center for the Arts. To be part of this event, register on View Tickets. Dial *487*7#. The Kenya Schools and Colleges Film Festival 2022 from 27th June to 2nd July 2022. Here the culture is barefoot. If you want to work here, you barefoot. If you don't want to barefoot, you can't be part of us. That's the culture. But if you go out of here, it's your choice. The earth has what is called an electrical pulse. This electrical pulse is what our body sinks into. And when our body sinks into this, we are able to optimize health and wellness. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyako Ramogi Joan kamora mora ma intiere machiegni twak marwa mar okinyi makawuono ka thuon wach mabende watwake en ni Tij Ja od bura en ang'o ka studio mar okinyi makawuono wendo mabende antiere godo en Suba Churchill ma en jalony e wechego mag telo. Ote magi bende ang'isi ni nyalo chworonwa ote mari e yore waduto te mag tudruok e kinde mabende wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Kasomo moko kuom ote mabende aneno ka useoronwa nyako Ramogi Joan mano kachako kod otego mabende aneno kuseoronwa e namba mar 236 mano ote namba mar ote machuok. Awiti wacho ni owuoro kaka jaod bura mare ma Awendo okti eyo makare. Erokamano ahinya. Ote machielo oking'iso wanyingi wacho ni public participation should be put in place mano e kind jod bura kaachiel kod jogo mabende ochung'ne e kar od bura mabende gichunge. Elijah wacho ni onego bedni wanono gino ma jod bura timo eyo makare kapok wayierogi. Kasomo moko kuom ote mabende aneno kuseoronwa e Facebook kacha kama wantiere live. Eric Gono wacho ni ang'o momiyo jod bura masani agenda gi maduong' magiwacho en ni gidhi konyo baba malo kucha to ok gima gidhi timo ne jopiny to ok giwachi. Riaga Henry wacho ni siasa masani gi josiasa masani ok ng'i tich bora ofuko ber bang' yudo tich tije en gero udi madongo dongo geche madongo dongo ema ginyiewo. Nyako Ramogi Joan imedo mana oronwa ote mari ote mabende wabiro somo ka wadhi mbele kod twak marwa okinyi makawuono. Suba Churchill ka wadhi mbele kod twak marwa ineno ka janeno wa moro kae oro ote mare ni jod bura sani kiyiero gi agenda margi maduong' en ni gidhi konyo jalno maponono biro bedo jatend piny Kenya. Nikech sani wantiere kod kwethno mar Azimio, wantiere kod kwethno nyaka mar Kenya Kwanza. Josiasa go duto temo mar mondo mi gibed kod kwan jod bura moromo kata mohewo wadgi od bura kacha. Ber mar mano en ang'o ahinya to e kindegi ma josiasa kata ji dhi e debe? Of course ingeni onge ng'ama dwaro bedo jatend gweth mar siasa. Jatend gweth mar siasa chalo kapten mar tim mar mpira. Chandruok mosebedo en ni kaka nyicho wal jogo madhi chung kidienje mopogore opogore. Piny Kaluo kocha ji owacho ni ne warito mondo go kura. Ing'eni ji okia ni demokrasia mwawacho ni makisungu luongo ni demokrasi ni okochuno ni idwa ni mondo demokrasi oti jago kura cha onego bedni dwach jopiny en ma ok dwache owuon dwach jopiny en ma emomiyo kata ji temo ji nigi chwang' ang'eni ji nigi chwang' e gweng' kucho kabisa ni ne nitie thuolo duol mare Azimio nolando
ni ji biro go kura mondo wal jogo madhi chung' e lejiko, madhi chung' e county assembly, madhi chung' kaka governor gi mamoko. Mago ne ok otimore e thoth gweng' kocha. Kata yudo nokelo ichwang' mang'eny. Koro ji wacho ni an achung' kian. Kendo jok mochung' ke gin go ging'eny kabisa. Gimodwa temo wacho ni kata jogo mane nigi awe manotony momi otiko ka ok jopiny owalo. Jok monego itinegi gin jopiny. Ok malo kumiwachono. Ndiyo, malo kue ng'amotelo ne ker, ng'amobio yier ker bang' yiero mar tarik 9 biro dwaro loso chike moko, biro dwaro kalo policies mang'eny mano Tij Ja lejiko. To mano konyiso ni ng'ama no yiere od bura cha koro wiyo wil gi jopiny. Kech mane excuse ma jowa bedo go. Ka ji temo penje ni to ang'o misetimo? Churchill, yena mar mondo mi ang'adi matin. Kata inyalo mana tieko mano mondi kapok ang'adi. Yes. Iyudo ni ng'ato ka koro okete kona ma koro jopiny penjo, to nying jakome moseluongo. Koseluongo ni to ng'eni osetony. Penjo mopenje cha koro kodhi duoko. Mano mibadhi mosebede gweng'wa kaluo igni mang'eny. O kata ndalo mag Raila Odinga ni. Wadwa ni jopiny obed accountable ne oganda mano ore od bura. Wayiene, yes, wadwa ni samose cha be nyako bed loyal ne duol mar piny, mar party. But first and foremost, obed accountable to the Ero kama na inya. Anyakora Ramogi Juangi thuolo nadwa ni wadhi e county ma Migori kama jatenda migao mar somo mano Angire George Mago. Odichieng' ma kawuono odhi rango chenro mag somo akagie thuolo ni entiere e skul secondary mar Kodero Bara mayudore county ma Migori. We wawinjane. There will be 29,000 vacancies. First of all, let me give you the facts. We have registered grade 6 children and they are having exams in November. There are 1,280,000. So it is not 1,408,000. You start from that stupid nonsense, which is deliberate. If somebody has a mission, tell him he has gone to the wrong person. Because me, I don't do deals with anybody, only Christ. So that is the number that we are going to work with. Secondly, as we have said, the classrooms that we shall complete, and I'm giving my word because that's why you see me out here. I would like to say that we shall have completed the 10,000 plus the 1,000 plus the 5,000 that the private sector has talked about. And I keep saying that government is not stopping with us moving from Magoa to another person. The other one coming will have to carry the headache I've had for the last 3.5 years. And his job would then now be to complete, because if I was to be here till December, we would make sure that we have even excess classrooms. So you don't come, you know, most people look for jobs and they can't do them. I think that being a minister is you go and sit and get your tumbo to be big and all that nonsense. There's work to be done. So I want to thank this school because I have been shown work that has been done with the money that the government has been giving them. The government provides for every child in secondary school 22,400. And the noise you are hearing from some misinformed principals is fake. This government that I serve, headed by Uhuru Muigai Kenyatta, released money to schools for this particular term in April. And we are still in that term. We are not going to release money which we cannot account for. So when the term closes, in fact we are working with Juan and everybody else, when the term closes we shall make sure that before the new term, which may or may not find us in office, the money will have gone to schools. So be very careful about this transition time, because they are wolves in sheep's skin. And the last thing I would want is a scandal after I've left the ministry. All the other things that you hear is because of the reforms that I, as Magoa, son of Magoa, came and initiated in the ministry, and some of the fruits you will start seeing. Unless the incoming government comes and reverses everything else. Because like I have just demonstrated to you today, we know the exact gap
through the wisdom of His Excellency the President. I'm not praising him. It is the fact that he is the one who put all schools on GIS. And through that system, we actually know the gaps in our schools, and that because not all our principals are very supportive in this integrity matters. So we shall rely on the GIS. Even the one who is coming will rely on the GIS. It's a continuous process, unless there is a question that is related to Nyakora Mogi Juang manon jaten migao mara somo ngire George Magoha ilimbe mare egwenge makalu mane county ma Migori kama bendo diche makawuono otemo mana mar nono kaka chal mar gelo kilese maga CBC dhi nyime mano ahinya kinde mabende migao mar somo kata sirikal mapacho kaindi temo matek mar neno ni kochopo higa manyien oket tim eyo makare mano lai manyien mar somo mar CBC mano mar competency based curriculum. Kata kamano Nyakora Mogi Juang ka wadhi mbele kod twaka marwa okinyi makawuono thuon wach mabende watwake e chenro mar mbaka oromo en Tij Ja od bura enango. Antiere studio kae kod jalonye weche mag telo mano Suba Churchill mabende wabedo godo kod twak mong'ith mar golo odok e it jopiny ahinya to sani ma jo Kenya ochomo yiero mondo gibed kod ng'eyo mar kaka onego bed ni giyiero jod bura kod kaka jod bura onego bed ni tiyo negi e yo makare e pacho ka. Nyakora Mogi Juang ang'isi ni nyalo oronwa ote mari e yore waduto te mag tudruok. Akawa nyalo mana somo moko kuom ote mabende podi udhi mbele kod oronwa e yore waduto te mag tudruok. Achako kod ote go mabende uoronwa e yor tudruok marwa mar Facebook kama wantiere live. Felix Adienge wuod Nyasembo wacho ni jod bura matinde gi oketo tije gi bathe gi loso mwandu owacho noneno en wuod Ndhiwa. Ote machielo mabende wantiere godo Jared Ouma moro wan go iluongo ni Martin Owino wuod Chief Ndhiwa constituency bure kabisa chamo nyaka pes mond liete mano wach malita ahinya. Kata kamano mano pach Jared Ouma. Prezo wacho ni wuod chief marwa tiyo mateka sana wadhi duoke. Erokamano ahinya Prezo. Shadrack Otieno jaod bura manyakach Aduma Wuor ok tinwa gadiera imiye kura to ok nene nyaka chieng' sa mar campaign kendo mano bende pach janeno Shadrack. Jafeth Odhiambo Onyango yaure uru ahinya kendo topic ber aya gwenge mag Ndhiwa to jaod bura mane wayiero onge gino minyalo wachni osetimo ndara chalo puotho kan basari be ichiwo kod ng'eruok. Erokamano ahinya. Morina Otieno wacho ni tije jod bura gin kaka loso chike od bura mamalo mano parliament ng'iyo kaka sirikal tiyo gi pesa jopiny owacho ni onenowa e yo makare. Erokamano ahinya Nyakora Mogi Juang imedo mana chwalonwa ote magi ote mabende wabiro kawo thuolo mar somo e kinde mabende wadhi mbele kod twak marwa. Suba Churchill iselero ne jopiny e yo makare ni wechego mag gero ndara ok onego bed tijno mar jaod bura kata kamano onego bed tijno mabende itayo kod mano tend county kama bende giwuoke. Kata kamano ere kaka jaod bura kata jod bura mabende wadhi yiero ere kaka onego bed ni ging'iyo kata gitiyo machiegni kod 10 counties kata gitiyo machiegni kod governors mar neno ni county kata kar chung' od bura mochung'eno oyudo dongruok e yo makare. Ing'e gimomiyo kata ok oyiene jaod bura tiyo kod CDF mondo gergo ndara. Ing'e ndara karache gweng' mano tiji jaod bura nikech remember ni jaod bura en duond jopiny. En monego wach ni ang'o momiyo ndara ni ang'o miyo ndara ne onge budget. Ing'e ni sani ka bunge loso budget komiti mar budget mar bunge mar budget wuotho ga e gweng' to en tija od bura mar wacho ni gima kama dwa not ochop ne komiti nikech jaod bura cha samoro ok nie komiti mar budget cha. Koro en tije mar kawo jogweng' mondo dhiye sama budget committee wuothe gweng' magidwa winjo pach jopiny dongruok magidwa ni sirikal otimnegi cha. En tij bura mar konyo jogweng' mondo oyiene kada tiyo gi pes CDF gi gach CDF
otingo jogweng' odhi owachne budget committee ni wadwa ni ndara makama kama, wadwa ni daraja makama oger, wadwa ni gima kama otimore. Obed ndara mochung'ne gi sirikal mamalo, obed ndara mochung'ne gi sirikal mar county. Koro magi duto gin tij jabura. Gima ok oyienen tiyo gi pes CDF mondo ger ndara. But mano ok omaye tich mar bedo duond jopiny. Onego bed noloso ko jopiny ng'ise ni ndara ni rach. Ng'i kaka inyalo loso. Representation. Mano pod fall under him. Kata ndara rach. Kata gik ma owacho ni ji county ka. It is the responsibility mar jaod bura mondo olos duol gi MCS moyiere e bwoye kanyo mowacho ni tich makama gima kama dhi marach. To ma en tij county. Adwa ni un kaka jok mawuoye e assembly mar county udhu penj jo county governor ni ang'o miyo ma ok timre. Ka jo county assembly tijino tamo to ka wuoth achiel kachiel kaka jaod bura kecho yiene jo county governor oromgi. In fact chik moloso CDF owacho ni onego bed ni nitiere committee makelo jood buja te e county mangima gi governor moyiere county gi county assembly mondo giwach ni gweng'wa ka ere kama dhi marach, piny mane maonge gima kama, piny mane kato sami pogo pesa madhi timo dongruok ka iwacho ni gima kama watero Nyakach, gima kama watero Siaya, gima kama watero Seme, gima kama watero Nyando. Mane kako onego giti. Tido ni jogi thoth jood bura keto sigu mang'eny masa moro wuok same kor yiere kama iro ni ng'ato jaod bura moro en support candidate machielo, koro mago kelo sigu mang'eny miyo tijno ok gitika gentiyo kanyakla. But kama onge ndara kaka koro ng'ato wacho ni dhi onge ndara cha, mano poj tij jaod bura ok ni nyako ger ndara no gi pes CDF, but nyako gol duonde mondo winji ni ndara makama chando jopiny ok nyal chope chiro e yo makare, mama madwa konyore ok nyal chope hospital e yo makare. Mano pod tij jabura. Koro jo tij jabura en representation. Idwa winji duonde ka gimoro rach. En loso chik. Ka nitie chik moro ma hinyo jopiny, en tij jaod bura mondo dhi opende kesa mondo lok chikno. Or ka en chik maonge mondo bed ma entie. Kaeto pesa duto ma jaod bura wegie mokete lwet sirikal. En tij jaod bura mondo ng'ini to pesa no tiyo yo makare. To ka wang'iyo ka wadhi ka watie kaneno ka samarwa mabende omi wadhi karumo. Bende kung'iyo kata ka wanyalo mana ng'iyo chien od bura no mar 12 mabende yando selori e kinde mabende jopiny ikore mar dhiembe. Bende gitiyo ne jopiny e yo makare kosi biro ng'imana kaka ponono ne gibedo ka gidak e ngimano mamalo, ponono ka gintiere koda gitiyo kod mana kaka isewinjo ka japiny moro bende ochwalo pache ni gitiyo mana kod pesa e gerore giwegi, gigero udi madongo dongo, ginyiewo geche. Ibiro pargi e yo machalo nade. Bende ne gitiyo ne jopiny e yo makare. Od bura kwa jumla inyalo wach no tiyo maber. To mano ok onyiso ni jaod bura ka jaod bura mano or gi jo gweng' mano yiere otiyo maber. Koro assessment inyalo time levels ariyo. Oyiene jopiny ka jopiny wacho ni jaod bura ni kani watere otimo magi ma emomiyo wadwa duoke, or ma emomiyo ok waduoke. Ing'eni jopiny be pok obedo organized. Idwa ni sama koro ochopo kama jopiny loso buche mang'eny magi timo go assessment, nikech report card midwa mi jaod bura ni ema biro wacho kata iduoke kata ok duoke. Tido ni thothne mago ok watim, wayiero waduoko ng'ato nikech en jadhodwa. Mano jaklanwa, anyuolawa. Jadhodwa ne koro mane momiyo thoth jood bura kata mineno ok wuogegi moko biro dok e lejiko nikech msingi miyierego, formula miyierego ok ng'i tich monego ti. Koro idwa ni jopiny mokwongo kwa tieko ong'e ni jaod bura tije en ang'o. Mar ariyo, kik irit nyaka yiero moro chopi ni koka idwa penjo ni jaod bura no osetimo ang'o. En haki mar jopiny mondo okinyi godhiambo giwach ni wadwa neno jaod bura. Pok aneno jopiny mowacho ni wadwari, ne waori e lejiko wadwari ka. Pile pile jaod bura ema muwa ni to odok chichadi nikech imiyogi pesa madok e gweng'. Allowance imiyogi mar keto mafuta e gari. Geche mag riembo madongo go
ok ging'iewo nono, gechego omigi ka ogichulo osuru. Mano jopiny onego ng'e ni gechego omi joburago e bei mayot, bei mareja marach. Jood bura ng'iewo gari kendo imiye pesa mar ng'iewo ot, mortgage, ma interest ne ni piny malich, mondo dag maber. Imiye security marite mondo kik ng'ato madibed gi paro magalagala inye. Itimo mago duto ni mondo jaod bura ni obed gi kwe mar paro. Okon jopiny kama mar konyo jopiny kama ochunge. Kochopo kama koro ok onyal kata wacho ni Mr. Speaker sa, to en tij jopiny mar wacho ni isebedo e od bura higni 5. Chieng' mane wabed gi ilo kaka jogweng' ni waneno picha mar bungewa e gazet ni owacho kama onge. Inwani ni mana chieng' mogol jok ma ok wuo. Koro wawuono watero momo, ng'amwa ng'e ni momo. Erokamano ahinya. Suba Churchill, erokamano ahinya kuom kawo thuolo mari mar mondo mi ichop e studio mar okinyi ma kawuono wabed kod twak ma kama wapuonjo piny kotudore kod tij jood bura ahinya to sani ma bende piny Kenya dhi e debe kanyo kochopo tarik 9 dwe mar 8 higani. Nyakwara Ramogi Ajwang' aneno ka sa marwa mano miwa oserumo. Chenro ma kama rumo sa 5 mar onyango. Taneno kodong' mana dakika 2 kende to chenro ma kama rumo. Nyakwara Ramogi Ajwang' gi kanyo emwachopo godo e giko mar twak marwa e chenro mar mbaka oromo. Erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka ne wachak chenro marwa mano sa 12 mar okinyi e chenro mar piny nyaka sani ma koro dhi molo kanyo sa 5 mar onyango. Ote magi jogo duto ma bende ne tudore kodwa kokalo e yor Facebook, jogo moronwa ote machuok, erokamano ahinya kuom bedo kodwa. Elo Sharon Ong'ao kaachiel kod Cleophas Oluoch gi jogo duto ma bende oneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, mano koriwo director marwa, producer marwa, jogo picha, jomak duol kaachiel kod jogo mantiere e TX. Wagonu erokamano ahinya. Nyaka kendo warom e odiochieng' makiny. Oriti masani, nyinga Joyce Oduor.